Moko kuom rowere ma pachoka osiro lwedo dwaro mar Eliud Owalo ma dhi laro Compton piny Kenya e yiero mabiro. Rowerego mane loso Machakos kane otelnegi kod Paul Ngei ma en jataa tije Kaloa Eastern Caucus nowacho ni Kenya osebedo akirikiki kuom thuolo malach kaluwore gi kit telo ma ok ni kare. Giwacho ni mae kinde ma jo Kenya onego kaw okang' mar yiero jotelo mabiro winjo kendo chopo dwaro magi kendo kelo lokruok mowinjore pachoka. Gimedo ni gin gi geno ni telo ma jok matindo nyalo chwalo Kenya e okang' machielo, ka giwacho ni jo Kenya osesandore mokalo nikech telo marach. Owalo nyicha nogwe tao kowuok e lemo manomake sirikal kowacho noikore ne yiero mar higa 2027 kobro laro kom mar tend piny Kenya. I want to urge the people of Kenya to shun away from tribal politics. Let us give Eliud a chance. This country, our beloved country, Kenya, needs change. The high unemployment rate in this country require a good manager to sort out. The high cost of living require a good and adequate manager to sort the high cost of living in this country. The poor infrastructure in parts of this country require a good manager to solve that issue.